Nyakwara Mugiajwang' ageno ni riyo maber kamora mora ma intiere. Be ng'eyo ni nyithindo manyalo romo milion 90 e piny ngima nitiere kod chandruok kata pek e weche mag winjo wach. En kwan maduong' mokalo ma kotenore kod nonro manotim ama bende nyiso e hik 2021 ni nyithindo mathoth mokalo onge kod teko mar winjo. Ok ang'eyo ka isechung' mondo mi parane ni to kaponono ni nyithindo milion 90 e piny ngima nitiere kod chandruogni. Bende ginyalo somo e yo makare, bende ginyalo tiyo tije e yo makare kaka ndalo medo sudo, to en ang'o minyalo timie. Gima lich miwuoro ni thoth nyithindo wito teko mar winjo kapod gitindo, ka gintiere e community kata e family, to gidhi nyaka e class kapod gionge kod teko mar winjo, tiende niya kata chandruogni ok fweny e seche mowinjore. Mano e twak odiochieng' ma kawuono. Mabiro tayo chenro ni en Andutho Otieno, kendo amor mokalo ni wendowa jalonyo osechopo e studio ka kamora mora ma intiere yie mondo mikawie dakika matin ibedi e piny chike iti ni ka in miyo mapek ere kaka inyalo ritori mondo mi inyuol nyathi makare mantiere kod teko mar winjo. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Arwak wendowa kendo jalonywa odiochieng' ma kawuono. Machiegni e penj laktar? Machiegni. Erokamano ahinya. Inyalo nyisowa ni nyingi ng'a, in nyar kanye, ilony e weche mage, aeto wadonjo e twak achiel kachiel. Erokamano. An iluonga ni Akoth Oriang'. An daktari Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Alony e weche mag winjo wach, gima kizungu wacho ni audiologist. Koro an clinical audiologist e osiptal mar Kenyatta. Kotenore kod nonro ni wayudo ni nonro manotime hik 2021, nyithindo manyalo romo milion 90 e piny ngima nitiere kod nok kata pek kata chandruok e weche mag winjo. Ka ponono ni wanyalo duoke pacho ka ineno ni pacho ka wachal nade, wadhi nade? King'iyo idadi gi research manotim latest ma Kenya ka, yudo ka nyithindo karibu 600,000 kadhi milion 2.4 nigi challenge mar winjo wach. Yudo ka gin gi shida mar winjo wach ma waneno ka gima de yudgi kapod gitiso, kata kapod gibedo joma dongo de wakonyogi, kata de gin gima de wakonyo ma wageng'o ma okonyogi mok giyudo shida mar winjo wach. Nikech en odiochieng' winjo e piny ngima kata World Hearing Day, moro inyalo nyisowa thor wach kata theme ma 2026? 2026 theme ma wan godo mar World Hearing Day kawuono en ni we want to move from the communities to the classroom, hearing care for all children. Matiende ni wadwa ni wawuoge kinde ma wadake mondo wakel level mar hearing ni assessing, mondo wayud shida mar winjo wach mar nyithindo gi ka gin e school setup, mondo wakony nyithindo gi chon, mondo at least gikonyre yo mar education, gi improve godo how they are performing, and mabiro konyo gi kaka gidongo. Manyiso ni koro wagole e gweng', wagole e family, wagole dala, watere e class. Yes. Omiyo Nyakwara Mugiajwang' mana kaka nangeko ni mana matin mane thor wacha kotenore kod World Hearing Day 2026. Nyithindo sani koro idwa ni mondo mi obed kod teko mar winjo. Ka wagologi anyuola, wagologi e community, to waterogi nyaka e class. Machiegni mondo mi koro wadonja e twagni achiel kachiel. Diher mondo mwachak gi kon mane? Wanyalo chako gi gimomiyo WHO wacho ni gini nyaka koro watere class, e classroom setup kata school setup. Koro iyudo ka kwang'iyo nyithindo manigi shida mar itgi, iyudo ka jonyuol kata jomodak kodgi kinde mang'eny gifweny ga ni nyathi ma abila nigi shida mar it. Nyathi konyuol modong mobed ng'ama duong', kaw nukta mar samondo ndalo mang'eny mondo janyuol identify ni nyathina nigi shida mar it. Koro gimomiyo wadwa focus on the classroom en ni wafwenyo ni e school kae gik mang'eny ma kelo hearing loss gi are readily identified ka in e school ka. Koro ka in e school yudo ka japuonj mapuonjo e school cha nyalo biro nyisi ni nyathi machalo kamae ka puonje class ok omiye attention. Nyathi ma wuoyo godo kamae ka wuoyo en ong'iyo side cha. Koro yudo ka jopuonje nyalo pick out symptoms mag nyithindo gi chon molo janyuol modak kode e ot in that situation. Ka wang'iyo pacho ka wayudo ni nyithindo manyalo romo 3,000 inyalo nyuol kantiere kod pek kata chandruok e weche mag winjo. Tiyudo ni gigi ok dhi fweny mochopo e class mana kaka iwacho cha. Ipani ang'o momiyo thothne ok wanyal fwenyo chandruok ma nyithindo gi nitiere godo ma gichop tok higni 5 ka koro gidhi e skul? Okay. Koro gima timore gi shida mar it, tuo mar it en tuo moling'. Ok en tuo midhi wuok kawuono to nyathi nyisi ni wiya bara kata denda winjo ka denda lit kata gima kama tima. En tuo moling' e del. Manyiso ni nyathini kodongo mochopo e level moro modhi sikul, en gimo ling' godo but
o assume ni en gima normal to them. Koro yudo ka en in a typical setup ma nyathini biro iri, ibo yudo kibet gi nyathini e ot, en nyathi ma kiluongo nyinge to nya kawo duration matis mondo koko lokre ong'i. Kata kiwuok kode to obo winjo kosiko penje ni mama wachane, iwacho nang'o, nuane kata ok awinjo maber. Koro yudo ka kata ka seche moko bet ko wuoyo gi jowetege, owuoyo at a loud volume nikech ok owinji. Koro tuo mar hearing koso winjo wach ni en moro moling. Ok en moro ma en identifiable minya pick ni nyathini koro wiye baro ama timo kama mondo ing'e ni en gi shida mar it. Mama ne momiyo thothne ok fwenye nyaka ndalo dhi mang'eny. Yes, koro ndalo dhi ma koro nyathini kosechako dhi skul, koki bo winjo ka japuonje manyiso janyuolne ni nyathini tinde ok tim maber e penj, to kata e skul kata performance, to nyathini maybe ok tim nikech ok owinj wach, to ok onya wacho nikech gikia. Moro kapok wadonjo kata ka koro pok wadonjo e chuny twak, wayudo kacha ni nitiere ranyisi kaka iwachonwa kacha ni samoro inyalo wuoyo gi nyathi to ok owinji, samoro ong'iyi ang'iya to ok owinj gima iwacho. Kopogore kod mano, ranyisi mage ma janyuol nyalo fwenyo chon kapok odhi ahinya ni nyathina ni nyalo bedo kod chandruok kata pek e weche mag winjo? Koro kwa dhi e samo nyuol nyathi, ma nyathi osenyuol mokel, nitie kaka nyathi dongo gi kiwango ne, waluongo ni kizungu dendo ni developmental milestones mag nyathi. Nitie higa ka higa ma nyathi kochopo dwe ka dwe, nitie gima onego bed ni nyathini timo. Onego bed ni by dweche 6 en nyathi ma nyalo buok kowinjo sauti mamalo. For example, ng'ato ka kalo to ogo kata dhot matek, onego bed ni nyathi cha buok. Koro ibedo ka nyithino man gi shida mat ich at stage magintie between 0 to around 6 months to 1 year, en nyathi mokwe. Kendo jayudo ka janyuol wacho ni nyathina ni onge weche mang'eny, nyathina ni nyathi molingo kochendi, karo kiani nyathini ok winj wach matimo sauti makalo ka. Alafu en nyathi ma tie level ma nyathi kodongo kochope, kinyise kata niya baba mama to nyathini dhi ng'iyi. Kiketo ne sauti moro kata mar simu e wang'e, to dhi temo mondo lu sauti no. Lakini idhi yudo ni this setup nyathino ok winji, koro en olinga linga, ini pani mano kawaida. Thothne yudo ka jonyuol wacho ni obiro chopo higa ma obiro timo ang'o, obiro luwo godo wach miwacho ni kata sauti miwinjo. Moro wadoga ne chien seche ma ng'ama miyo pek, nitiere gigo ma joma mine nyalo timo ma ang' rochi kata nyalo miyo nyathi bedo kod chandruok e pek mar winjo tok ka osenyuole. Yes, mano timore mang'eny nikech adwa nakawo kwa mfano setup madala, kaka jowa minewa manyuol koa dala. Sensitization moro motim malong'o manyisgi ni magi manyalo kelo ma pod gikia, ma en changamoto maduong' ma Kenya nigodo kaka sani. Advocacy mani dala e rural setup pod tis. Koro yudo ka mama ni ka en gi ich, en ong'e maber no dhi clinic, onya dhi dichiel moro noweyo. Kotieko to dhir nyamrero dhi nyuol. Mama ni en ng'ama mokia ni kan gi ich to onego bed ni infections machalo kaka syphilis onego bed na wera godo, onego bed na bedo gi hygiene maber, makonyo ka yud syphilis, makonyo ka yud gik manyalo konya mondo manyalo miyo nyathi mating'e iye cha obed gi shida mar winjo. It means ni mine wa manigi ich, nitie infections ma mine gi nyalo yudo. Machalo kaka syphilis, machalo kaka rubella, machalo kaka CMV. Mama mani samo yudo tuo ni ok en about the mother. En ni tuo ni nyalo wuotho e dend mama ni ma dhi e nyathi madonge iye. Samo dhi modonge e nyathini to dhi affect the nerve mar sauti mar nyathini. Ema koro hearing level cha ama hearing damage dhi timore ka nyathini pok onyuol. Koro ng'ama miyo manigi ich dwani kodhi osiptal obedo screened well. Ong'in to be en gi tuoche gi to be entie maber nikech tuo moro amora moting'o in one way or another dhi affect nyathi moting'e iye. Namba mar 2, joma mine manigi ich nyaka ng'i ni yedhe mage muonyo. Nikech research osewacho ni nitie yedhe moko ma kimuonyo iwacho ni en ototoxic, oketho ler ama oketho leche mag it kiwango mar winjo mar nyathi. Koro ng'ama miyo ber ka dir daktari ne kapok okawo yath moro amora to penjo, ber mar penjo ni an gi shida maka adwa yadhni ber koda, mondo at the end kik obed ni okawo yadh cha ni mondo konye lakini odhi ohinyo nyathi maniang'o manie iye. Seche ma pod wantiere kanyo nitiere tuoche mopogore opogore manyalo chuno ni ng'ama miyo mondo miyo muonye yath, ama kamoro koko muonyo yath nyalo hinyo ngimane kaka miyo mapek kachiel kod nyathini mantiere ich. Kuom ranyisi, tuoche kaka mag malaria thoro mako jowa ahinya e gwengewa mag Kaluo. Ng'ama miyo mapek ok ang'eyo ni yedhe kaka mag malaria gi nyalo kelo chandruoge gi. Kopogore kod yedhe mag malaria, yedhe mage kata mag kokiluongo yedhe, tuoche mage ma bende nyalo keto ng'ama miyo kama ok ber ahinya. Okay, kaka nase wacho tuoche machalo kaka rubella, machalo kaka rubella gini nyalo miyo mama bedo gi shida mar ich, di shida tuoche kosedonje machalo syphilis dhi to affect the nerve center mar nyathini mar winjo, koro nyathini nyuolo ok winji. Then
yedhe, when you talk about medication, kwa wacho yedhe ma minegi nyalo tiyogo. Inyalo bedo ni gi malaria. Lakini sani wacho ni kaka joma chiwo thieth osiptende ma wantie. Lonyo sebedo a medical field in such a way that wadwa ni gik machalo kaka malaria ochiw yedhe ma less toxic to mine. Ndalo machon, yes, mine mapek. Ndalo machon kane ji nigi malaria ni miyo yath machalo quinine. Quinine oseyud ni en yath maketho kiwango mar skia mar dhano mora moro, bed nyathi obed ng'ama duong'. Koro at the moment wa advice ni kapo ni ng'ato nigi malaria kamora mora mintie, miye substitute of another drug, wan gi kaka test unit gini mago yedhe malaria manyalo konyo ng'ama miyo sama pek. Koro yie mat konyo mamani mondo gimi miye cha kik bed ni dwani mondo ikonye lakini inyo nyathi mopoko kelo ma is innocent in this case. Mulna tuoche kaka mag syphilis, samoro ng'ama miyo mapek ntiere kod tuoche kaka mag syphilis, nipimonwa kacha yedhe wacho ni bende nyalo kelo chandruok. Wadwa ni mondo mikoro wa balance ane, nikech wadwa ni mondo mi nyathini onyuola ka onyalo winjo. Miyo ni bende othiedhe kiko bed kod chandruoge kaka mag syphilis gi. Hudhi balance nango, idhi time nango? Koro balancing, first of all kapoko biro kata ni ng'ama miyo nigi syphilis. Sama mama ni ochako clinic, nitie advice mara were kata jo teach nurses mani hospital ka, gi advice minegi. Ni in kaka ng'ama manigi ich, onego beni timo 1, 2, 3 to prevent yudo magima. Because aftermath mar gini en this is what is magima dikelo damage ne nyathini. Koro first watemo ga prevention, watemo mondo wageng kabisa mama ni kik yud tuo mar syphilis. Lakini kosebiro waketo mama no bedo aware. Mondo ing'eni tuo ni osetimore kama, lakini en wadhi mi yedhe makama mondo watem at least wagengo dango nyathicha. To nyathini wadhi make sure ni sama koro osenyuole, the first time mokele at the delivery place, watemo mondo wa screen ni hearing mare. Mondo wane ni kare nyathini sama nene icha, di bede ni gini no affect nyathini at this stage. To kapo ni no affect, ang'o ma wanyalo kwanyo kapok nyathini owuok modhi fa as far as 6 months modongo mobedo ng'ama duong'. Wantiere kod tuoche kaka TB, tuberculosis, mori nyalo mulonwa kanyo matini, kechado ni mondo mimine ong'e, nyikwara mugi ajwang' wang'e ni kaponono ni ento minyalo geng'a, kaka mag syphilis tuoche mag nye, kaponono ni en mar malaria, bende pod inyalo geng', ka ininde bonet mothiedhi, kendo itemo mondo miyaluora ni kik bed kama suna nyalo nyuolore. Tuoche kaka mag TB, mulna kanyo matini koka wagole gini anyola ka mondo mwadhie classroom. Koro tuoche mag TB, wang'e ni yedhe machalo mithiedho godo TB, nitie level magi affect godo hearing mar ng'ato. Koro watemo ma kaka wanyalo mondo wa help mondo wa prevent godo jogi kik yud TB. Nikech sami se yudo TB ok wanya koso we mi yath nikech in gi TB. Nyaka wami lakini wang'e maber ni gini to madhara nyalo bedo kama. Koro gima watimo ne ni sama wami yath ma TB ni watimo ni gimiluongo ni monitoring. Koro wami schedule minyalo biro appointment wang'e ni level mar hearing ni chal nade. Gini debed ni oketho ni koso debed ni obedo worse as time goes by. Koro en about monitoring nikech ing'iyo about konyo ng'ani mondo kik TB ni nyetere piny to itemo balance gi hearing mare mondo kik damage mondo kik dhi piny mar nyathi. Nyakoro muge jwangi winjo twakwa makawuono en yudo ng'ol mar winjo kuom nyithindo ka bende igolo chandruok kata igolo tijni e community ti wadwa ni mondo matere nyaka e classroom. Mine mapek winjo ni gini in kaka ng'ama miyo mapek, un kaka jogo ma expect nyathi wanyalo geng'o mondo mi nyithindo kik bed kod ng'ol kata pek mar winjo. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime seche moka uyueyo ni ka ntiere kod penyo mora mora dwani wachaka twagni kodi nyakona muge jwang'ur na ote machuok SMS en 236 no kik idhi mabor kata matin kik isudi. Marubani wametambua skies za Shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Shabiki nimekuwa nikifuatilia but finally in the jeep this time. Na ni somo moja tu pekee nikapata nusu milioni. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago nilikuwa najenga. Sasa hii kutoka hapa teke home. Manze usichoke. Time yako ikifika, mshindi next it can be you. Gestation period ya nguruwe wa 3 months, 3 weeks, 3 days. Nitiere report mokelwe station ni wodio kidnap nyako moro ka. Mane gin wabiro manyi koni.
Wuok tich ka wuok tich wakelo ni Don Yawuoto Nadi. Kabinet chario kati chario Nyakuronga Jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek Nyakuronga Jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakuronga Jwang wakelo ni Kama Nene, yani TBT, kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakuronga Jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawa. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar kelo ni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. En World Hearing Day, odiochieng' mar winjo e piny ngima. Nyithindo milion 90 e piny ngima nitiere kod pek kata chandruok e weche mag winjo. Mano kwan man malo mokalo kabisa. Wadendo mondo koro wagola ne gini e kor gweng', wadhi ane classroom. Koro kwa e kor gweng' wadonje class, watemo ng'iyo ni nyithindo gi ka gin e school ka ere kaka mondo ng'ato nyalo identify ni nyathini nigi shida mar it. Koro kae kuma jopuonje konyo jonyuol ama jopuonje konyo jothieth. Nyiso ni nyathini en nyathi ma ka en e class ok obi bedo gi jowetegi nikech oyudo teko mang'eny mondo winj gima joka wacho. Koro temo mondo olingana mondo rom kodgi e kiwango ma giwinje lakini en ok onyal. Koro ibodo ka thoth nyithindo gi gin kar kendgi, gero bet kar kendgi. Koro ido ka japuonj nyalo nyisi ni nyathi mang'ane ching'eni kendo en ok ohero gande tugo gi ji. Ok otug nikech herone, en nikech owinjo ni kobeto gi joka to ok onya winjo maler gima joka wacho. Kata kowinjo to winje ka en mabor to onge ng'ama nyalo nyiso ni yawa an ok awinj kama nikech nyithindo at that age sama gichako school ok ginyaga express themselves. Iyudo ka nyathi machalo kama en ng'ama performance ne dhi piny. En nyathi ma kodonje sikul, iyudo ka en gi changamoto mang'eny mondo obi malo academically. Odrag along, odrag academics ne dhi piny. Why? Nikech ok owinj wach ma japuonj puonjo. Kasto en nyathi ma kobede class, ibo winjo ka thoth ne odwaro gani mondo obed mbele. Nikech sama japuonj puonjo kochung' mbele ten obed chien ok owinje. Koro ibodo ka seche moko osiko onyisi ni an adwa ni mondo abed mbele, ting'eni in kaka janyuol kata kaka ng'ama ni kode ok ing'eyo. Nikech en owinjo ka gima sama bet gi chien ok awinj japuonj ni maber. We abed ane gi mbele dipo ka tima ok awinje. Koro wakaw gini wadwa ni wakete classroom nikech wadwa ni wati gi jopuonje mondo konywa identify symptoms mag nyithindo gi e sama chon. Sama janyuol mani dala cha ok nya ng'eyo nikech yudo ka thoth jonyuol mani gi nyithindo, nyathi seche moko nigi shida mok winji, ok owinj wach maber. Lakini ibo winjo ka janyuol wacho ni nyathini tinde coach, nyathini tinde timore ni wiye tek. To adiera ma en nyathini nigi changamoto mar winjo wach. Koro wadwa ni mondo jopuonje e school setup okonywa pick symptoms gi chon. Mondo sama giyudo chon to wanya bedo in a position ma wa screen godo nyithindo gi early. Ka nyithindo madwa ni mondo mi intervention ma wanyalo miyo on time. Wamigi mondo wakony nyithindo gi develop even brain wise, mondo cognitive level gibo dhi malo at pa gi jowetegi. Ok ang'eyo to ine ming'eyo nikech ne jalonye wechegi. Moro wanyalo ng'iyane ni seche ma nyathi nitiere kod ng'ol kata pek mar winjo. En ga gima lala dichiel, en ga gima lala mos. Koso wantiere kod kidienje mopogore opogore. Moro ma olal dichiel kata onyola nyalo nyathi kok winji. Kata ma samoro sechako nyaka dhi school kata gini lal mos. Ok ang'eyo pimnwa kanyo matin. Okay. Koro ka dwa duoki chien, koso winjo wach nigi kategori mopogore opogore. Gi gima kele. Nitie koso winjo wach, moro mokel gi gima wanyalo golo.
ma develop over time. For example, nitie gimiluongo ni wax kata uchafu mapong'o it odok. Koro sama nyathini nigi odok e ite mopong', kiwango mar sauti madhi e it nyathini ni piny. Koro ma nyathi ma kobiro osiptal wanyalo dhi twagole no dok ni to bo winja winya ma kawaida. Nitie gik machalo kaka nyathini en kata gi tuo mar kor, momiyo bedo gi homa kata gi running nose, modhi affect the inner ear mar nyathini. Koro nyathini en gima kobiro osiptal inyamiye yedhe, inyalo konye to chemba no dhi to yawore to nyathini timango winjo wach. Koro kidhi e gik ma miyo ng'ato koso winjo, nitie moro monyuol godo nyathi. Kanye kama genetics play a role. Tie nyithino minyuola genetically ka ginok winji, meaning niya chemba kata mishipa matero sauti ka it kadhi e wich ok ti oling. Mano en koso winjo wach mo onyuole godo ma onge gima inyalo timo, okay? Mano gima en kaka nonyuole no en ok owinj wach. En okia kata ni environmental sound enango. To nitie moro ma nyathi onyuol ka winjo wach, to nyathini maybe odhi yudo kata accident, to odhi yudo trauma mar the ear. Koro kiwango mar nyathini chako mana dok piny mos mos kapok ifwenyo. The same way ka for example nyathi oyudo kata let me say infection momiyo ochwero tutu e ite. Sama ochwero tutu no dhi build up hearing level mare. Koro over time nyathini chako winjo ka kiwango mar winjo mare dhi chien. Kode nyaka iluonge ni ng'ane isiki gone koko e ko winji. Koro nitie joma ok winja right from birth kaka nanyuolgi, to nitie joma over time gini develop tu pole pole. Duoko kanyo maber mokalo. Antiere kod picha moro ka nikech ite ma odo wacha to seche mawinjo wach gi iti winjo ka jalony marwa pimonwa owacho kamoro kanyo ni inner ear odok, owacho kacha ni samoro ng'ato bedo gi trauma, tiende ni hinyruok moro e it ka samoro ng'ato bedo kod tutu ma opong'o it ma ang' ne mi nyathi ok winj wach ma e kaka it chala. Moro nyalo chung mondo mipim ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni kiwacho inner ear, kiwacho trauma kata hinyruok, gik mileronwa ka mondo nyikwa Ramogi Ajwang' one ni ka e kama chandruogni nyalo bede to wadhi timo nang'o mbele ka. Erokamano. Koro kanyalo mana pimo kibro chungi kocha abia chungi koni, that's okay. Koro mai kaka it mar dhano chalo, seche mang'eny mai gimineno gi oko, kichung mai gimineno. Koro are it yoko kaka minyalo mulo, gi kama king'iyo torch sa ming'iyo ga it nyathini, level ni all the way nyaka kae waluongo ni the outer ear, en it ma oko. Kia gimiluongo ni tympanic membrane, ma chalo kaka drum. Ochalo gima kigoto sauti chorore kadhi. Koro kika e tympanic membrane ka, chemba madiere ni machalo nafas mabugo ni waluongo ni middle ear, yani diere mar it. Kasto chemba makoro chune winjo wach, makoro kao sauti ni maber katere wi, en maiye kai waluongo ni the inner ear. Koro the inner ear kai ma sauti kose wuok oko, modonjo mokao gi the tympanic membrane, ma bones maiye kagi okao sauti maber to gimiyo ng'ani, okay, machalo kamnie ni moluorore ni. Koro ng'ani ema kao sauti to process to miyo lerni, to lerni tero ni e wi mondi passive information mondi winj, tere bongo mondi winj godo wach. Koro nyalo do ka ng'ato nigi shida mar ich, nyalo bedo ni en gi ododoka odoko pogo kae, kata seche moko nyathi moro no nyumo kidie ite, seche moko no nyumo tase ite, nyiso ni nitie geng mar sauti ka. Nyiso ni sauti sama donjo okoyud nafas maber mar dhi mondo chop kae. Koro mano duoko piny kiwango mar wach ma nyathini dhi winjo. Kwawe mano, wayudo ni gimiluongo ni tympanic membrane ni ene mopogo oko gi katikati mar it. Koro nyithindo ma seche te yudo ka ndi tuoche mag it, madhi to golo tutu, chwero tutu, kata seche mogolo pie itgi. Nyiso ni tuo mar it madiere ka bakteria cha osechamo mochamo tympanic membrane ni. Koro samo chamo tympanic membrane ni, tutu cha mol kadhi oko. Nyiso ni koro gini functionality mare mar kao sauti mondo mednwa omed mang'eny dok chien. Okay? Koro mano nyathino dhi bedo gi shida mar winjo. Kibiro diere kae, nitie bones adek ma mokete middle ear kae. Magi be konyo miyo sauti cha omed bedo louder. Sauti donjo, ng'ani goe, jadiere ni kawe, eko nyumo ne ja iye. Koro sama bones madiere kani be nigi changamoto, yudo ka sauti cha kodonjo, onge ng'ama dhi kao sauti cha kata gimanya kao sauti cha mondo ming'ani mondo receive. Koro mano be miyo ng'ano bedo gi shida mar winjo wach. Koro kwa bire kiwango maiye en koro mae. Koro yudo ka seche moko nitie nyithindo monyuol, nitie gik machalo yier moti ei cochlea kae ma pick out sauti. Koro yudo ka nitie nyithindo monyuol ma cochlea ni mokwongo onge.
Okay, tie jomonyuol machemba ni gin gionge. Onyiso ni sauti cha kato biro onge ngama nyalo pike. Onge gima nyalo pike kateri. Namba mar ariyo nitie nyithindo monyuol ma hair cells monego yier monego bedi ni e kama pik sauti oko develop kata okethore. Mama ne yudo ka thoth nyithindo ma currently matimo ka ngato bedo exposed to loud music for a long time. Wawacho ni sauti mamalo cha dhi to damage hair cells manie cochlea. Nyiso ni sama hair cells bedo okethi oginyal pik sauti maber ka agi oko ka. Nyiso ni kata ngama ler ma receive katero yudo kiwango matis monego beno terango malo. Other than this, kwa we mae inyalo yudo ka ler ni benigi shida. Onyalo bedo ni maybe en gi tumor moro grow kanyo kata noko grow into completion kodhi e wich. Koro sauti to dhi donjo maber ndi gimora mora ni intact mantie lakini jakwany wach katero malo kata jakwany sauti onge. Koro ngani benigi shida mar winjo wach. Koro e dhok ma kizungu wawacho ni mae gimora mora machando kanya kaka en gima wanyalo konyo. Iluongo ni conductive hearing loss. To anything ma affect kae en gima ok wadhi miyo instant kony. En gima wadhi mi something manyalo konyi mondo ibed kaka ne intie. But ok wadhi keti bed kaka no chwei. Mago pogruok ma wan go. Seche ma pod nitiere kanyo na winjo kiwacho wach mar hair cells ma bende nyalo kethore kotenre kod samoro thum kata koko makinde ka kinde. Hair cells gi diere moro nwatere kod chenro mane wawinjo ni ok ginyala losore kendo ok ginyal dongo kendo ponono ni gikethore. Adiera nitiere wach ni koso? Mana diera. Sama kila ngato nyuol nitie kaka the cochlea iloso gi hair cells mage makonyi receive kaw sauti cha ka gimiyo the nerve, the cochlea nerve mondo tere e wich mondo perceive ni ngane luonga ngane go koko sauti ai direction. Koro yudo ka iketo iti ong'iyo gi sauti mang'eny nitie kaka hair cells gin nitie kaka gichung' e it. Koro over time gidhi to girumo gichalo magadore ma gidong mathiso. Iso ni sama gidong mathiso onge ngama nyalo grasp sauti cha ka pick mondo mi ngani mondo ngani omi jalerni mondo ter information malo. Koro mano to gima nyalo timo en ni wanyalo nyiso ji ni as much as watiyo gi headphones limit time iwinjo go headphones. Tinde simu olos makitemo medo volume to penji ni i exit limit ni idwa dhi mbele. Okay, koro ine makidise dhi mbele tingi aftermath ni gimitimo over time ine miketho iti. To once ma osekethore onge ga replacement. Ma en one time. Once chamber ni onge kata nyathi monyuol ma onge chamber ni there's no replacement. Imiye mana gima nyalo konye. Ama tu sani Kenya timo gimiluongo ni cochlear implant. Nyithindo sani between ages 0 to around at least below 5 years imiyo this cochlear gibedo implanted an artificial cochlear miketo negi ma at least konyo gi pick sauti matere e ubongo. Na winjo kimulo gimoro kaka tuoche mag kor mabende nyalo miyo nyathi wito teko mar winjo. Kang'eyo kaka wantiere kod it ka tuoche mag kor ere kaka gidhi donjo magi chopi magi kel chandruok e weche mag it. Okay, koro kelo chandruok e outer koso middle. Okay, koro yudo ka issue mag respiratory mag kor bacteria no most cases owuok gande e throat ka ko wuotho through the eustachian tube gimondik ni eustachian tube no owuotho all the way kodhi nyaka the middle ear. Koro samo chope the middle ear odhi miyo the middle ear chako bedo gi fluid mopong pi mopong seche moko kata tutu over time. Koro sama tutu cho bedo mang'eny omanyo yo mondo wuog godo. Ok onyal wuog gi root mano donjo godo nikech madhi lorore. Koro bedo gi miluongo ni eustachian tube dysfunction. Koro gini manyo exit. Koro nyathini samo biro ken gi lit mang'eny e ite. King'iyo tibo yudo ka eardrum nature okuot chalo ka gima dwa biro oko. To mano yudo ka thoth jotuo kata thoth mine kata jowa manigi nyithindo dala ka nyathi wacho ni ite lit en ok okawo time mar ng'iyo odhi over the counter to kawo yath to ndengo na nyathino to we karo kendi gima kelo gini to akanye e kor nyathini kadhi malo. Koro sama gino bedo over time obedo was odhi to perforate otucho gir tympanic membrane cha then ochako flow ko mani ng'eni miyo nyathino shida mar it ma punguza kiwango ne mar winjo. Nyakore Mugejwang' iwinjo kaka twagno ler, iwinjo kaka olere maber kendo malong'o mokalo. Nitiere gama inyalo timie gimoro, nitiere mok nyal timie gimoro, nitiere minyalo geng'. Nyakore Mugejwang' nitiere ma ok nyal geng'a. To bende wacho kacha ni kineno ka tutu wuok e it nyathi kik iring nyiewo yath, ter nyathi osiptal mondo mitim nonro matut. Nonro matut en ang'o? Seche ma iseneno ranyisi gi nonro matut en ang'o? Wadhi chako gi kanyo. To seche ma chako gi kanyo no bende Nyakore Mugejwang' namba mar SMS en 23600. Kae to bende kwa duogo to adhi online mondo ka nitiere kod penjo moro amora tipenji nikech kia kelo chandruok kik isud kata matin.
anyalo timo gimoro amora nikech en. In pok iheraga kata dichiel. To an kae aheri mana in kendi. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. The parliamentary group also endorsed the decision to have the National Delegates Conference on 27th of March, 27th of this month, and from Friday the party will communicate and give the 21-day notice. Mar jod bura mag ODM oromo kendo puodho ikruok ne romo mag galamoro mar NDC mochan tarik 27 dwe manyien. We have lost one of our finest in conduct, finest in debate, finest in leadership. Without discrimination, he supported very low people, especially our artists. Makawuono mar ywago jaod bura Joanna Ng'eno gi jo Kenya mamoko manyocho tho e masich ndek kalapapla. Tapo ka gimako lweta, jomoko mako tienda, to dayo monyuolo chuora ema neno ka chuoya pala e bath tunda kae. Koro kodwa nonuo tago nduru to wuode owuok kuma ne ninde. Jomoro e gweng' mag Rangwe ywago ratiro kowacho ni dagi yando chuoye gi pala nikech gwandruok mag pacho. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. En odiechieng' winjo wach e piny ngima kaka Ramogi TV okwadong' chien. Iwinjo nitiere yore mopogore opogore ma nyathi nyalo wito godo tekone mar winjo. To koro tijni wadwa ni mondo mi jopuonj bende okony mokalo nikech gibofwenyo piyo ponono ni nyathi nitiere kod chandruok. Gikidieny ni bende wase online ka nitiere kod penjo moro amora go simu mondo mi ipenji nikech seche ma ipenjo no tidhi ng'eyo. Waseneno ranyisi gi. Okel nyathi ir jolony kaka uno. Uchako gi kanye mondo mi ng'e ni to en nyathi mosewito teko ne mar winjo te. En nyathi ma potiere kod teko mar winjo to ok otegna ahinya. To bende tiere kod teko mar winjo bende inyalo jol kata ok nyal jol. Ichako gi kanye.
Koro sama jatuo biro osiptal, sama okelnwa nyathi osiptal, okwongo chako gimiluongo ni history. Idwa ni ng'e mang'eny kuom nyathini. Ipenjo mama ni nyathini ka ne en gi ich ne en nade, kata ng'ama okele, mama gi ka ne en gi ich ne en nade. Dibede ni ne en gi tuoche moko mane chande ka ne en gi ich mar nyathini. Manyiso ni temo relate ne ka be gik mane wawacho mokwongo ga machalo syphilis nyalo bedo ni no affect nyathini kotimo ang'o kapok onyuol ka ne en e ich. Koro ikuongo ikawo history maber, ipenjo mama ni nyathini ere kaka nifwenyo ni ok owinji, ang'o motimo miwinjo ka ok en kare, kowinjore gi kiwango mar ike ama kaka jowetege timo ang'o bedo gi higano. Kisekawo history mar nyathini, itimo gimiluongo ni examination mar it, ineno it nyathino. Watiyo gi gimoro miluongo ni otoscope. Ochalo torch mimako tikete it nyathi. Ting'e idwa ni mondo ing'e ni nyathini debed ni en gi discharge mawuok e ite mamone winjo. Debed ni nyathini en nyathi moro ma maybe ni kata gi wax moro e ite momoko mamiyo kiwango ni mar winjo dok piny. Koso nyathini notugo gi jowetege to ng'ato nyumo kidi kata mana gima chalo kaka olwenda nyalo donjo ito osedonjo ne ji mang'eny kata joma dongo manyalo miyo nyathini ok winj maber. Kisetimo mano, kisetieko, nitie tests mwatimo. Koro tests gi range gi pogore kaluwore gi kaka nyathi rom gi kiwango ni. Nyathi rom below 5 years watimo gimiluongo ni ABR. ABR en machine ma iketo ne nyathi gik machalo electrodes e wiye. To electrodes gi pick sauti madhi achiel ikete patwich, achiel ikete bathit kae, tachiel inyume ite. Koro nyiso ni nyathini kamolinge no eno kodhi respondirwa. Wan mwadhi neno kaka sauti cha dhi e wich. Electrodes ka pick signal e computer kanyo. Koro nyiso ni nyathini okonya wuondi no kowinji, kata okonya wuondi no winjo to karo kowinj wach. Koro machine cha dhi golonwa typical nikech nyithindo mang'eny okiaga express themselves. Koro machine cha idhi ng'iyo, kiseng'iyo level tiwacho ni ma level ma nyathini ochope mar kiwango mar hearing. Kwa ng'iyo wach level no. Wamake kar level kanyo, akawi simbe Elias. Yes. Elias, hello, penja laktar. Yes, Ruth ma iloso go ng'weno Elias. An mana gi penjo achiel mana da penjo daktari. Samoro nyathi nyathi matin ne dhodhe to nindo bi otero. Ochako dhi ochwir kata mana ite. Bende nyalo interfere gi it nyathino ma nyathi ok nyal winjo wach. So mano to ok nyal interfere gi it nyathi. Owacho kata ni mine madhodho samoro nyathi ne dhoth aeto nindo tere machako donjo kata mowiyo nyathi modonjo ite wuok e ume kod weche makamago nyalo kelo chandruok mar winjo. Ok nyal gimotimore dichiel ne ng'ato ok nyal kelo changamoto mar winjo. Changamoto mar winjo ken gima ichiwo kawuono tiwinjo no kiwinji. En gima timore over time. Koro ka chako wiyo nyathi to nyathi maybe golo chak gie ume, gie ite tek mondo nyathi ogol chak. Kapo ni kwang'iyo gi diagram man wachiwo cha, gi kaka the tympanic membrane oloro chamber cha, tek mondo chak owuog gie it nyathi sama chak owiyo nyathi. Lakini ka gima chalo kamano timore, bera ka ng'ama janyuol kawo nyathi to tero osiptal. Nikech ka chak owuok gie it nyathi, nyiso ni tympanic membrane ni either tuch kata onge. Mama no is a concern monego bed ni ng'iyo ni to nyathi nang'o mere ka chak owuok gie it nyathini moko nego bed ni timore. Antere kod simu machielo. Victor, hello, penja laktar. Ero kamano roda kanyo studio. Machiegni. Koro gima da penjo about earbuds. Ndalo moko naero tiyo kod earbuds go kaso ng'ato nonyisa ni onge gima atimo kanyo kwatiyo gi earbuds seche moko iwinjo ka nitie gik moko e iti. Koro madwaro mondo laktar kanyalo pimonwa bende earbuds gi gin gik manego bed watiyo kodgi. To ka ok nego bed watiyo kodgi, alternative machielo en mane mwanyalo tiyo kod seche moko iwinjo ka nitie gik moko iti molil. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaeto seche mokelo wach mar earbuds ma isoko godo it. Wadwa ni mondo mi ang' wachak wang'e ni nyithindo mabede pod tindo, kapo nono ni iluoke kata idwa ni mondo mi oluoki ite, onego bed ni janyuol gi kanye mondo mi kik okel chandruok ne nyathini e ndalo mabiro. Koro e wach earbuds no, kwang'iyo sheria kaka wan joka it. Gima wang'eyo en ni it dhano ka dhano nitie kaka Nyasaye ochweyo ni it luokore ga kende. Mano kaka Nyasaye nochweyo it. Nitie kaka it obedo olos in such a way ni en gi glands moko
makonye luokore kien kagolo uchafu cha. Koro iyudo ka genetically waji mopogore. Nyalo bedo ni iti golo uchafu mang'eny, mara golo matis. Koro gima wacho ga ni samora mora ma ng'ato winjo ka gima iti opong', kata winjo ka gima uchafu mag it kobedo mang'eny, dhi osiptal mondo golni gini e iti. Gimomiyo wa discourage earbuds en ariyo. Number 1, earbud ni wakia kumobedi. Earbud ni nyalo bed ni thoth ji kaw gande earbuds to giwito kata bedroom geto kata wiya kacha kwanyo dust particles kata chilo mani kanyo. Sami kaw chilo ni ining'e ni keni nena koler kamano to gichacha gin microscopic gitiso tiso. Anyume ita. Sama nyume ita ninge na dina golo uchafu lakini karatingo bakteria matimango manyume ita. Adha chaka yudo tuoche machalo kaka otitis externa. Chako chamo ita kakia. Koro wa advice ni ngat mora ma winjo ka gima en gi uchafu mang'eny e ite kata ite ile kata winjo some irritation, tafadhali dhi hospital. Dhi mondo gini iti ka en uchafu no golne tinde onge ngama ditami. Bia mondo golni uchafu no manie iti. Let's stop using earbuds for everyone. Ero kama na inya. Anti record Beatrice the line. Beatrice, hello penj laktar. Hello. Machiegni. My word is Beatrice. An gi nyathi man gi shida mar it. So nafanya ken gi 3 years. Natere testing mar bera. So bera nogolo nen gi hearing loss. Koro daktari nowacho ni mano nyaka timne cochlear implant. Nyaka timne? Cochlear implant. Lakini ni bing ne pok wabedo ready nomiye hearing aids matiyo gi power mang'eny. Koro hearing aids osetiyogo for 2 months. So onge improve mora maneno. Koro napenjo daktari ni hearing aids gi ber kotiyo godo kose warit cochlear implant. Ero kamano ahinya, makema kaka nyidhi duoki yena ka usimba Amos. Amos, hello penj laktar. Amos olal na kata Amos olal na kamano wantiere kod case mar nyathi mantiere kod chandruok mar winjo ni. Wacha kod kanyo. Koro ka luwore gi kaka madam opimo kako owacho maber ni osetimne bera test monyise ni nyathini nigi shida mar it. Manyiso ni test mano timne cha no senyise ni kiwango mar winjo nyathini, I believe ni nonyise ni either in severe kata in profound. Manyiso ni kaka na explain a graph cha ngama nigi profound nyithindo ma usually below 5 years. Wadwa ni watem matek mondo wamegi cochlear implant. Why? Nikech yudo ka gima nokelo hearing loss mar nyathini en gima is related to the cochlea. Okay? Koro solution mar nyathini ni mondo wamiye cochlear implant, cochlear manyien manyalo konye passive information katero ne ango ubongo ne malo. To hearing aids mano miye ni. Hearing aids opogore. Kano miye mar profound, sama jatuo nigi profound hearing loss, nyiso ni kiwango mar winjo ng'ani is very low. In a dhowa, wawacho ni en at least 120 decibel, nitie kaka wapango gi. Mano nyiso ni mano nyathi ma gima onyalo winjo en machalo ndege, onyalo winjo blast, onyalo winjo siren mar ambulance. En nyathi ma kiwuoyo godo to kiwinji. Nyiso ni nyathini kata miyo hearing aid to shida nanie cochlear kacha, ok dhi konye mach. Okay? Koro gimano nyis madam mowuoyo no ni nyathini nyalo benefit from cochlear implant. Nyiso ni joka audiologist no setting assessment mon according to presentation ma nyathini obiro godo ka hearing aid ni omiya for environmental awareness. Manyiso ni sama ng'ato keto sauti mamalo wa stimulate the brain mondo pick the little mokaocha so that the brain can keep becoming active sama no ikore gi finances mondo timne nyathini cochlear implant. Nikech ko nyathini be moko miyo hearing aid to cochlear implant be pod onge pesa mo ikorego, the channel matero information kata sauti to the brain they tolling to lal. Koro we want to stimulate the brain mondo the brain will keep becoming active. Okobineno the response right now. Nikech no wacho ni nyathi ja 2 years. Okobineno the response at the moment. But en gima ojiwa kapono yudo finances, the end goal ni mondo yud cochlear implant cha. Je cases meng'ia ti wacho ni ma miye hearing aid mondo stimulate brain cha, lakini at the end goal ni adwa timango mondo replace nyathino the cochlear. Omiyo hearing aid ni to tiga tia. Yes, hearing aid to med tiyo godo mondo med stimulate the brain system. Yes. Antiere kod Otieno line. Otieno, hello penj laktar. Koro. Machiegni penj laktar. Hello. Wawinji? Hello. Wawinji Otieno penj laktar. Koro kano gik December last year. Chaka ne getiende Otieno yao. December last year. Hello. Otieno chaka ne penjo nino getiende. Penjo ne Hello. Wawinji Otieno.
awacho ne ya. Kano gik December last year. Aneno ka Otieno lal na line to kuma Otieno lal na line ni sabende maya wanga matek mokalo twagni bende mit mang'eny nikech ipuonjo ganda weche mwa onego bedni ging'eyo. Une watiere kad seche mosetima assessment mose ni chandruok nitiere ka koro wang'ia ni kaka inyalo konyo. Koro wasetimo mwa yudo hearing level mar nyathini mwa yudo ka nyalo yudo ka nyathini en godo matin wawacho ni ng'ato nyalo bedo gi mild, ng'ato nyalo bedo gi moderate, onyalo bedo gi moderately severe, kata onyalo bedo gi severe, kata onyalo bedo gi profound. Koro nitie graph ma wa represent godo. Ng'at ma dhano ma kawaida monyuol ma onge shida mar it, onego bedni kopimi it iwinjo from -10 nyaka 25. Mano is normal. Mano kidhi opimi to nyisi ni iwinjo at between -10 to 25 mani winjo ma kawaida. Sama wachako 26 kwa all the way nyaka 40 nyiso ni in mild. Manyiso ni in ng'ama ka ng'ato wuoyo kodi idwa ni chori machiegni kode mondo iwinj wach. To kwa e mild wadhi e moderate. Kiwango mar moderate ng'ani dwa ni mondo siko nuone wach. Osiko nyisi ni iwacho ni kwa e moderate wadhi e moderately severe and then profound. Kaka na lero profound koro kuwinj kabisa. Maknago kanyo mana matina kawie simba chieng' okang'eyo ka sadhi ye kata kamano director bro miyo wathuolo mondo mi watiek weche mag thieth. Achieng' penj laktar. Yes, penj laktar. Ambi nyathi moro mjara chini. To nyathini aneno ka apinde ni tuo ni nyalo interfere gi it. Mane penjo na. Secho kane ko winjo wach. Inyalo nuoyo kendo chieng'? Anyalo nuoyo penjo. Nuo kiye. Penjo ni ya. An gi nyathi moro madwaro piny. To kaware piny to aneno ka en gi shida mar winjo wach. To koro tuo ni nitie kaka interfere gi it. Okay. Entiere kod nyathi ma ntiere kod tuo mar goruok piny, entiere kod epilepsy. Debe ni tuo ni okelo ne chandruok mar winjo koso chandruok mar winjo ni tukendo mana machielo? Nyalo bedo at the moment ok wanyal ng'e exactly gimomiyo nyathi nigi changamoto mar it nikech ok wanyal relate epilepsy direct gi gima miyo nyathi koso winjo according to research ma wasetimo. Lakini gima nyalo wacho en ni nyathini kapono noneno ka en gi shida mar it, ok odwa ni ng'ato bed gi nyathi to keto decision mare kien. Wakoni mondo bi hospital mondo pima diera mondo ng'ene nyathini. Inyalo ka seche moko shida mar go en godo mar it, en gima inyalo kony seche go. En gima inyalo miya yath, en gima inyalo timne operation mondo kony seche go. Kata inyalo gola odok. Kata inyalo golo odok to bo winja wach. En gimoro ma waigno to assume ni akadhi anyiewo over the counter yath akawa bolo ne ite bo winjo maber. Gima dwaro sani en ni ng'ata wakwanya ka jonyuol ma wan go. Ka nyathini nigi shida mar it, kiki assume ni nyathina ni wadhi anyiew na yath akete ita, we bedo daktari kiin. It in a very sensitive part of the body. En ni kikoso winjo kawuono to en kamano. The solution en ni mi hearing aid. Koro advice ni ng'ama chalo kamano obi hospital, pimne kiwango mar winjo, timne test mondo wang'e ni shida mar it ni en gi kanye tinyalo konye nang'o. Daher mondo wadonje weche mag thieth to seche madonje weche mag thieth e yo machuok mokalo penjo taneno ka ng'eny mokalo. Nitiere penjo moro ka wuok kuom Martin Ochieng' wacho kacha ni en ang'o momiyo ka ng'ato osebedo maduong' kuom ranyisi higni 80 to thothne odok piny e weche mag winjo. Kata kamano wadonje weche mag thieth mondi thieth nitiere na winjo kimulo kacha yore kaka mag golo dok, winjo kimulo kacha weche mag timo surgery, winjo kimulo kacha weche mag aka en infection timiyo ng'ato yedhe matieko kute manyalo bedo ni kelo chandruok mantiere kanyo. Kore thieth kaka ne wawacho ni koso winjo wach ni kategori 2. Inyalo koso winjo wach e yo ma inyalo kony gimoro amora ma inyo the outer it ma oko gi it madiere. Mano gima inyalo mi yath, inyalo timni operation. Ka tympanic membrane ni okethore, watimo operation mwadwoki mang'ani chak winj sauti maber. Ka en otutwe mawuok e it wami yedhe mwa clear ma gino dhi heal madog normal mi chak winjo wach.
lakini kaka ne wawacho kapo ni shida ni e chemba maiye machalo okolo molworore cha then kanyo onge gimoro mwanyisi ni wadhi timo ni surgery tidhi winjo apana mano wadhi bedo kwa wuondi sami sebedo gi hearing loss miluongo ni sensory neural nyiso ni ler matero sauti e ubongo ema nigi shida sauti cha okal maber so solution mwachiwoga en ga rehabilitative wadwa konyi mondo at least item winjo kaka nyocha ni winjo kapok ichako bedo gi shida koro kanye kama gimiluongo ni hearing aid donje hearing aid chalo kaka ngolo ng'ama nigi ng'ol mar wang' mokne mabor waka ngolo mondo ne gigo maler chalo kaka it koro sambu kiwinjo wach maber to wase yudo ni oken conductive and sensory neural then ong'ambe ni okwanya mi yath mano wadhi wuondi ok wanya terie pala mano wadhi wuondi unless en child between 0 to 5 then wanya timo ni operation mar cochlear implant lakini ka oken ka en anything ma is an adult above 5 years and above to shida ni cochlear or the nerve that is taking material information brain malo then solution en achiel wami hearing aid to in the case mag nyithindo sama semiyo nyathini hearing aid marwako ne ite ajoin nyathini gi jomiluongo ni speech therapy occupational therapy neurodevelopmental specialist nyiso ni wadwa ni mondo watigi nyathini as a team wakony nyathini mondo winj wach o process wach ong'e nyaka wuoyo nikech yudo ka nyithindo mang'eny mok winji ok wuo e language wawacho ni inyalo mana wacho gimiwinjo koka winjo ni mama okabi wacho koka winjo ni baba okabi wacho koro sama wamiyo nyathini hearing aid kata mana cochlear implant watime up gi other speciality wami at least winji but just speech cha opuonji kaka iwuoyo ja auditory verbal therapy cha opuonji how to listen and how to perceive it with the hearing aid yeah to kwa timo magi duto te nyithindo bro dhi skul e yo makare gibiro bedo makare nyithindo bro bedo kod lony mopogore moko bro bedo nyaka jolony weche magit ka ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye atiyo Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital en ka West kanyo joma ni Nairobi onge kata ng'amo biro just say you're going to Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ibi kanyo e suite 3 ENT Audiology Clinic iboyudo wakanyo mondo wakony it we do a lot of tests together tafadhali ng'ama nigi shida mar it bi hospital bi mondo neni kiki make diagnosis kendi ibo miwa namba kwa sababu ya hospital mora mudwaro aramiwa namba namba mar simu en 07 41 650 387 inyalo noyo 07 41 650 387 Yena mondo mi aduok ni erokamano makende kuom kawo thuolo ibiro kedi puonjo maler mokalo erokamano mathoth kik ng'ato beda laktar to tem matek idhi ne laktar mondo mi ng'e ni chandruok nyalo bedo kanye nyakora muge jwang watieke gi kanyo ageno ni konyori kaka wan bende wakonyore kik iwini chenro ni kachiel kod chenro mamoko inyalo yudo kokalo e view sasa nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oriti uru masani asante erokamano